Gajwang'. Tiju maduong' en toko ni weche gite kalore kola lai mar chik gi oteku momiwa kaka jofwambo gi keyo Nyakwar Gajwang'. Mana ka jowete osewacho kwe ber budho. Namba dege bende so mana gi malo. Sine jaibonyo jawache kinde ka kinde. Miyo wan ka wakonyo ng'ado rieko. Yiero en mari inyalo tiyo gi weche ma wawachogi kata inyalo buonogi. To kibuonogi to mano wachni. Ka ok kamano Nyakwar Gajwang' ndiko mar Ayub 20 ma jawinjo moro okaswa gone kare 11 wacho 20 richo mitne omiyo kano moko nyakelembe mana ka ng'at mokano chiemo e dhoge mondo winj ndhathe kambula richo kambula je odwaro dwaro wes mane wes isoma poto asomo mana matin ok asomete koso asomete soma poto apagari mowacho niya richo mitne omiyo kano nyaka moko e lembe mana ka ng'at makano chiemo e dhoge mondo winj ndhathe 14 to chiemo no lokore makech e iye mana ka kwiri 15 Nyasaye miyo jaricho duoko mwandu ma osekwalo mana ka ng'ama ngogo gima osechamo gima jaricho omwonyo chalo kwiri kendo nege mana ka gima thuole ma okae mane wach Nyasaye mane wach Nyasaye okinyi ma kawuono Nyakwar ndiko wacho kamano miya paro chenro moro nitiere ga e tesen moro mar sirikal na neno litasimama litaendelea Nyakwar Mogiriti ma kawuono nen moro mar bedo kudo chenro ma kaka wanene wachako time kendo juma manyien ka Ruoth Nyasaye oyienwa to gima duong' koth gowa maber kaluo wapidhe uru yiende mondo ne wane kaka nyalo konyo wach mar lokruok futo mane mekol wasi matinende okasowa ndi kaka joma no meeting marito mwandu mane bwo piny ka gi Jehova Nyasaye bedu kod odiochieng' maber ko juma maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye.